kigido nyakochia era gimbola nise yudo nyundo nikelo nyako nyakochia jonogore nyeje nung'ani sandi nango nyakochia nigi yere kendo jalo siko kachandi gimon nyakochia utemo kadhano wada tema kimedola nyakochia nyakochia Mama. Ber. Ena oka. Wantie mama, ifaulu. Kure wanjibi. Kosa fuyo ni ka chief kanyo mana corrupt sonde yote. Nyaka joma tiyo kanyo corrupt sonde. Iwacho ni chief corrupt. Donge banyisi ni corrupt sonde no. To tablo biro. Table to bone sim, matablo biro. Wanjibi akoni matable no donja ne tablo miyo chief bahasa. Bahasa moro omiyo ngano village rep. Wanjibi chakre kanyo kes na koro ni ngada ngaya. Mama kesi ngado nade. Mano do geno office mar sirkal. Monego beni ko jopiny. Wanjibi kure. Maka project no mana mar gola soya. Kuro table no chuli. Kure. Dongo table uro na 200 ka. To ngadi bura ni table boro na 200 dwe ka dwe. Mama 200. Mago dong almost igni 16. Kapo table chuli. Wanjibi. An kes na werago okadwa kata winjo wach kes no kuru. Mama gino nanyisi ni wena dilgo. Bitamri. Wanjibi, werigo. Ile no table no malipo ni hapa binguni. Mama, duniani, binguni en polo. HD. Enuri. High density. Enuri. Shawa, you look cool. Ilale wanga malich manade. Kosone the overseas. Yawa, amen. Lakini tinde ya ngenye wendi nina makocha ka. Ngeni koni police ne siko ka lawa left, right and center. Emo metindo ka ngeny ko. Matende ni dak kocha. Adak manaka. Ena ni ya. Totune angenye wendi nina makocha ka. Tutinda nyaka giru matin. Maka biasaro rumolet. Tani ndo manakanyo. To guess what? Tinda ngi branches adi. Angi Korokocho branch, angi Mongo branch, angi Kisama branch. Hallelujah. Karemo mi pitch di malich kama. Iwinjo HD. Tone ineno, it is not fair kilale wanga kamano. Ige kumane wae. Watemne ya. Wadhi monda teri ofisa, idhi ne kakambe tinda deche Nairobi ka. Apenji. Tindi nyaka go office. Wadhi ne? Okanyal. Mondo nyako chio kelsida. Okinyal yuda. Iwinjo HD. Nyako chiage ni gin jok mokinyal luongo nyingi kama jinitie. Wadhi ne ofisa gi oda upogore. Sawa. Lakini ofisi no itime ango? Surprise. Hello. Nyangi. Ingeni kigona gasim kama etanyosa ramona kalot monyosa gi magadi. Okalal. No. Sani technical issues moke manti matin lakini don't worry. I will sort you out. Kikiluo, don't worry. In fact, at the bank kaduogo. I will call you. Yeah. Aye. Nyiri to bende ya. Hello? Nate bane kale bana wuoyo. Iluogo ni high definition. Dongina no wuok e od janeko no tindo mi ibwonjo. To nase kuoni gini to kiwinji. Iwacho ni sani apich di donge. Again nowadays gibatemo. I stay more in the office more than I take with that madu man. Ne lembi. Ne singo. Mailongo ni singo ya opanga. Yawa. Where never HD. Sorry for interruption. Idhi nade? Nadhi maber tang'iogo. E hotel tero nade? Wadhi maber. Ohalen mana kinda. Katiket mana kinda banade to kachunyi rach. To gik metimo ok nyal succeed. To koro upanga ngo? Anaromo mana gienu reto. Wawacho ni wapar kama nini. Okinyisi anyisa dier. Iluore na ngonya timinade.
Nyise ni biro lima. Gimunya timi onge. Kar dhogi no. Abiro limo enure kaka owachono. Oh, mano ber. Kiyudo time ibie e hotel be. Imose nyar kochia. Obro mor saidi. HD. Ok wadhi kuma wadhi. Wanjibi please. Nyis nyako chani mistenure owacho no tim kamacha. Otim kamacha? Nyise timedre niya. Otim kamacha nikech adwa oro ne nyar meja pesa ni kawuono. Idongi Yesu. Koro. Bas, koro wadonji tok. Apenji. Idonjo kanye? Yes, dong nadwa ni adonji mondi tok na mlima. Mlima motimo soup mar top layer lelo ya. Iwinjo kasongo. Okadwa neni otendali. Iwinjo babe. Kata mana mlima mamin onge. Dong nadwa mana adonji mondi gini ni. Mondi miya kata chiemo mora mar soup. An budget na en 150 to kaber to kiko kalme. Apenji kasongo itiyo dinoga. Donga nyisi okadwa ni donje otenda ka. In gi table okadwa neni uwu otenda ka. Apenji kasongo. Awo mi okaneni to su table makalo na yawa. Ibi nene dogi. Umara ji mang'eny oseng'isa kaka wachal gi table ni wan owete. Karibi nene. Okuchal. Table ni kon me. In bi ni kon me. Ni kata ini table no kadwa neni uwu otenda ni kabisa. Samo mosekethore madhe yawa. Iluonga ni madhe aro bedo mamau. Rabondoni. Ne wuog na mbele hotel imiyo customers ok donj na hotel. Iwinjo maber. Kwani ni leko nyawawa yawa. Biyo. Atoti, karibu Joyce. Cheers. Awinjo ni duonge kama to kiseduongo tikuo ing'uome teko kibolo piny. To nyar meja nodar? Nyar meja ok ni nodar. Imagine na gera nyar meja ni anyalo chuli dabo. Wena ot mane tie gate no. Nyar meja kano winja na chule dabo. Dongo wena od ni matinde antie. Matini ni koro duogo ga mana dichiel choko rent to be. Rent mage. Utegi asechulo te. In fact asemiyo nyar meja close to 3 million. Sana dongi around 300,000 maka chule ni Tomia title deed. Iwacha no? Can't you see? Mayo, congratulations! Iwacha dier? Juice. To kare dendi ber me wo. Stop. Ingeni in nyaka congratulate managi hag. Isetiyo matek ndi. Ndalo matin maweni to ise mana upgrade. Ani ngeni e kit ngimana ahero mon ma hard working. Ok mon matiyo matek to create wealth. Ok mon makisetiyo matek to dwani mondo duoki piny kanyako chiagen. Kana kweri rijaneko no to dongno kiwinja. Kamano kaka dwarore. Lakini unchuowe uteko kuwinj kata wach. But aisuru, Sylvia adhi nade? Sylvia to nasetero e tich ka county kucho, en tido tie county. Mano gima penji, mago te ang'eyo. Apenji no dhi nade? Sylvia winjo maber sani, Sylvia nigi pesa. Nyathi oluoko dende, nyathi dende yom, nyathi kwar ha. Yie wiye to gik ka. Kanye? Ka. Lando kwaro. Yawa polo more yawa. Iwacho ni sani Sylvia chamo mana sombe? Ok somo. Penj ka ok inya chamo somo kende, tich ok dwari somo. Tich idwaro kod pesa. Ing'eni mondo ayud ne Sylvia nyara tich. Ing'eni ochuna matimo nang'. Adhi dala mauso rwedhi gadi. Abich. Adhi etena mauso yedhi gadi. Wait a minute. Apenji, tinde in gi yedhi takia? In ok inyal ng'eyo. In fact, an chini ya maji. The only people mong'e wealth man go en sirikal kende. Kata ma office mine na bedede ma timed ma wanto. Ofisa maduong' ni Kilimani. Madh na juice. Toast one again. Mokoro, gota! Top shota. Ani timni top shot. Adis an maber sana. Mokoro unaniangusha. Adis idwara ang'o kendo ya. Mi ang'o. Wadhi koto wen. Kot manade. Yamadha uyase wilini nyisa nadhi bedo witness a case matter because isegola a witness. Adis, ineno wach kesno. Kesno noseng'adi morumo. Matiyo nosechuli. Ochula kura Adis. Donge nadhi ka police. Police onyiso nadhi ka chief. Ka adhi ka chief, ayudo kaka ratable osiep chief nyaka gi village rep.
donge bucha ong'ada ng'aya. Koro chief decide now. Chief no decided ni mondo table ochula 200 dwe ka dwe nyaka chieng' otiek pesano. Madhe ang'o miya feel ni wuonda? Ang'o miya feel no security wuonda? Iwinjo madhe? Kopo ni nigi shida mar pesa to nyisa I will understand. Adhise ne ng'oma koni gima koni tin binyisa na wuondi. Ne kinde no na wuondi to kata dhi ka chief mondi penji. Madhe ng'eni story mar pesa nasa wera godo. Ine miduoga story no nasa wera go. Adhis karatimni ya akwai duge kendo mndi weri gi wach pesa no kabisa. Nyalo bedo maber saidi. Madhe sawa Nyasaye neni. Adhis ne nyisna Nyasaye no ni onena jogopika mondo chula. Ko chula ni Adhis ali chuli. Nyasaye neni. Nyasaye sagodi ala kuona. Haya. Anbe wuona gi sagodi no onena jogopika. Nyakochia. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kamwabro budho manyanga. Yasolo. Kawakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Mana era Movie TV. Ajay magitang'o. Nyasacha ka piny ok nyal rum mapiyo, kara orna nera mar Rajiv mondo oresa. Nyasacha ng'eni biro timo kamae. Winja maber. Koro sani ok abi winji. Ka sa ang'wen ochopo ka in pok idonjo kae, ok abi winjo wachni kendo. Nitie ng'at mok dwar ne nyathini ber. Nitie ok bi bedo gi mor. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakochia. Orienya ndio kata korwa koni. Ano ya akunjora mana kara mar pika. Wijno rieny ma kok kidunga ngepa. Tilokori rabondo. Sawa bijero nako. Sawa. Aya dikone. Sawa. Maksimu nyako, Maksimu. Maksimu. Ai. Tuwani sivyo dak Maksimu. Koso dibede ni serikali onyongo ne mheshimiwa internet kod network pok gichulo. Mene voice note. Silvia, agoni ayoni nangos kanyo toke okimaki akene nango. Wabugo ge antiko. Bato wacho no nego warom godhiambo mondo wabong mawantu kapok idhi romo ge mzai design cha. To we kama kasimba no kada kuoi pesa ichieni ga. Mane nure, ane dhote, nang'o miloro rima ne otni? Wera, an gi welo, ok idhi iduog bang'e. Welo mage nure. Kwani welo ok dwa neno ji, koso an komosa to rach, ok iwa donje o? Ma family meeting, dhi adhi iduog bang'e, ka gisedhi. Nure, ichal ga nade bwa?
Okay. Mia gine. Mia file mane envelope mane bokom no. Wait here. Oh, enure. Ai. Matuwelo omera. Ne omera. Edam. Matuwelo. Omera envelope. Matuwelo. Ne beyo. Yawa. Ok mosji. No, ibro duogo bang'e. Ok ma mos welo. No, ibro duogo moso gi bang'e. Welo ber. Beyo. Oenga fo. Ingenjo. Iloro nyaka dhot. Mago tinde Joleta in ne watem gima wadhi nyime. Madho ime madho. Oenga fo. And anyway. Cheers. Cheers. No, let us cheers first. Oh, mele. Iwinjo. Next time kori senge kamanti. Ko next time kibiro. Inyalo ting'o na stock kata mar 4,000. Dak ni nyisa chon dakelo ni gima pewa. No kata sani gima dwa timo. Adwa ni monda wuok ka adhi amede matin. Ngene ma amit to lakini otin. Donka we tin. No, in beda ka. Bed ka nikech adugo yudi ka you are safe here. Adonka kenda. Oh no, not you alone. In ka you are safe. Adugo adhi kawo gimo matin tadugo yweyo. Mine no kama kabero. Where do we? No, just be here. I am coming back. In fact, I'm locking from outside. Sawa, onge ngama chandi. Iga dongore dosla. Buda sidai, man, miss you die. Okadhi maber. Ingana paro ni kimoro mani nyisa cha ina dier. Mano risto mana, ningena bongo ka gik ma most. Donge story moro mani nyisa ni table nyako che nyalo bedo ni ko gi table mondo gichula pesa na. Inyiera ngo. Koko bulongota ni ochako nyita design. Ne pare ni nyako chia dai. Ni chief ose cancel case no. Chief nyisa ni table onego be ni chulo 200 shillings per month. Koro mano pesa no bro bonga. Mago deals bana temo kandalo mana poko donjo isagodi. To kuna pejito nyako cha buru chuli seling nyaka karao. Bwana an pesa no kadua bwana awenegi awe okadua. Koro ne sane okedwa. To nyicha ka koni mondo yak na matine bezga karaka mondo achami daf te die. Oh, you're not my type. Gina nyisi didi. No. You're not my type. Don't push your luck. Adi nyomoko ken kata type. Mama na acting. Kuso okenya acting. Sikido actors to the manya social media. Apenji. Isemanyo kasongo ibongo ko nikech mano jalwete mondo mi kata kiwege moro tiwe case minge wiye gitie gi lega ne design. Apenji would expect me at this. Adhi amany raracha rabondo nyathi moro machiek matuango wuoche chuodho kana adhi discuss kode matas mani. Buda umeniharibia Roma. Buda umedunda. Umeniangusha. We bye Buda. Bye. Bye. Koro yana nyaka kasongo. Tira morte. Mama, in kare? An kare. Jogo kalo kae? Mago jomage? Enure gini? An enure pok aneno. Nawe nigi kalo ka. To enure gini gi jomage? En gi osepene moko kanyo gi mer mama giguo koko. Wanjibi weri gi enure. To apenji, customer mogo sim cha wacho nang'o? Wacho ni ne gisechiemo aleo. Koro miya mana oda makiny. Sawa. Wanjibi. Anafanya ni anyuonda sani oweya gi sidaga te. Ana mana kenda. Mama onge wach. Nyasaye bo lochoni. Lakini mama nigi chunya maiye. An nagomba ni case ni we na deal go. Wanjibi, intime tiji ming'iyo go iwinjo. Weri go. My God is in controlling. Onge wach mama. Ai. On funde te mwaneno matek mama koro ng'ano tongo tie customer yawa. Polo menyo. Adhiambo. Chalo nado se budho? Idhi nade? Idhi maber. Anto be okabiro twango wuoche, lakini nitie wach moro madwa penji. Wach mane penjane? Apenji.
Table bose chulo jogopene. Nikech ng'eyo nyako chia nigi pesa na, to nyisa ni en table poko chule. Table to se chulo ji nyako chia kende modu. Ng'eni nyako chia wiye tek, to table ko ero ga joma tiji tek. Matini poko chule magadier. Poko chule ge yu pod gi yware. Oh, mano mana adwa ng'eyo. Oh. Lakini inti ng'eni nyako maber ga maonge weche mang'eny. Winjo, table be ga maber, anyalo dhi wuoyo kode mondo ino chuli ma nyako chia ma wiye tek no. Ema pesa ne udong. Ai, Kasongo! Ing'ena heriga. Ing'eni in ka ng'ato ng'ito nitie ber moro ma in godo kindani ma ng'at moko neni makino ok nyanuti. Skof. Kamiluonge ber no iwinjo. Kanye makoro mine chwade Kasongo. Haging iwinjo. Mon madala nyiri madala to low gango. Anyway, excuse me. Itwone nyaki chwada gi pak nyaki paka kidhi. Itwone excuse me. Nina rubi dong mane rwako longe pepe kale yawa. Long pepe kale. La Bengeles. Ya wadong na se kweri iluonga nyinge ko. Ya yo siepa inade. Anan maber. Alosi ni yango. No, anan kare. In fact, I wuotha kato awacho ni adonje ka mosie matin. It's been a while, asemisi. Anan tiyo wada. En bani ng'at more mowango iya kae ng'ano dhi to tamre chula 100 case mara. Oketa kasara malich ma jogope bandha koni kata gima tin to dagi chula. Emomiyo koro iketo wang'i ma jo wang'i malich ma wang'i ok inyel kata maber kata matin ya nyar kochia nani. Anyway, we aket ne gimoro matin e simu kanyo ne kinya chako go tich ka pod irito jagowi dong. Aketo ni 5,000. Ayude. Ero kamano la dosi yawa. Imiyo kawuona buonjo ya. Ing'eni ma kawuone gimo mi smiled. Per malich, okonego beni bedo frown. But smile nino taneno ka dhi bedo short lived. Nitie ng'ama chwanyi kamoro. Mano ng'a? Dong jaodi ma enure. Otimang'o? Enure. Enure oriemba malich. Oriembe od nyar meja malich mapok adwara yudo. Kendo kola gi gwen ni gidwa ni gidong kendgi, ano gidwa neno. Gidong kendgi gi ng'a? HD. Enure gi HD olorore od nyar meja girikore gi yene kiri, an gi riemba ka nyathi kich. Apenji la dos. Iwacho ni enure gi HD olorore dhod od nyar meja. Maler. Le ritina ka. This one bini olor ka bodo to lor aduo. Tekeya! Hanwe arit na otendwa. Biasara yudo tek Nairobi ka.